aparo ni yiero mokalo yiero mokwongo mayudi otime welo to pod nitiere yiero mamoko bende ma nyaka sani by elections ma koponi IBC o gonde maber to ibro tim ka duond bura madwani obed motegno ere kaka welo makare nyalo konyo duond bura kata kaka nyalo nego duond bura kopono kotimre maber duond bura mara noform 2019 to waloso sirikal 2022 to kaka nineno kaka wa conduct party primaries in 2022 jo Kenya kod piny teno neno ka political bigwigs joma dongo kendo matene sirikal manochung governors manochung women reps UDA notimo party primaries ma free and fair emomiyo ne wan gi women rep man nyako ma ne seche moko ne onge kata kaka wuothi nitinge mana ga piko mabomet kan waneno ka governors jo mane dongo mane ministers kaka former minister mane a Kerichocha nogo piny gi ng'ama ne ji samoro piny okung'e ahinya mano nyiso ni UDA as a political party nigi plan mar timo nomination ma free and fair nikech gero chama winning an election bedo informed with many factors. First step mabende maduong' mogik en party primaries kanyo welo kaning'iyo mana kaka Migosi Awolo wacho kaning'iyo the year 2022 party leader mara noloyo jakom gi kura 230,000 votes to jaluo manokogo kura ne jaluo 700,000 votes ma jaluo manonindo nikech ang'o nikech siasa mar goyo kura nikech jowa moko ne wacho ni ke joluo mang'eny to nong'eyo ni Amolo dhi kawo gini kaluwore gi kaka wudo tike bende no promise oganda kaso jowa moko bende odhi obedo gi chuny moting'ore kaso giwacho ni kata ilot ok timi nade tok landi koro jowa moko joluo moko bende nitiere ng'ato kaka an yudi seche moko na sichung' gi jothurwa for some time nitie ng'ato moro ma an individual moro na simulo life mare koro sami sedhi wacho ni Obuya kata lot ok dhi lande kaso wacho ni jakom to osekawo en osemiye koro an gima dhi gone kura onge ng'ata ma dwa dhi gone kura cha be ok dhi landi an wabede dhoda ka anyiedh dhera ma emomiyo ne omiyo joluo nokogo kura dhano 700,000. That is a serious number. Mane omiyo wan kaka jo-UDA gima wadhi go mbele sani kendo dakwa jo-ODM ni sani wa chiro en achiel awuol petho kata petho ka to wago mbaka gi jodalawa to kouso mohewa to nduso na gimoro adoggo pacho ka uso mohewe tanduso ne gimoro odoggo pacho wawuo gi jopiny mondo jopiny ogowa kogno mondo for the first time in the history mar for a very long time multi-party democracy ni ogiga Awasi or extended kendo mana our intention ni multi-party democracy okalo Awasi odonjo Kaluo. Okay. Mshimo kikino wiji. Ose Awasi modonjo. Akia multi-party